Warwako kendo ni familia maromo 17 manyo yamo mapek kod koth oketho utegi e lokesen ma Central Kochia Irangwe County ma Homa Bay yuago midhiero masani koro kwakogi kaka jafwambo maro ma Homa Bay Ali Abich lero. Thoth familia go sani koro onge kama ginyalo dakie kamoko to koro ochuno mondo many resruok kuom wedegi. Koth mapek manochwe kod auka yamo mager oweyo ka familia madirom 17 odong' maonge kama ginyalo chwe wigi bang' ka utegi mag dak yamo ne owalo tade wigi e gwenge mopogore mantie Central Kochia e kanchudu bura mar Rangwe. Yiende madongo mane yamo muko odong' ka oliero kendo ma nyiso pek mane auka yamo no birogo ka odni mawegi osebedo ka ojote ne owuore kod mwandu te iye bang' ka yien maduong' mane nitie tok kod ni ruombore piny ma obanjo odni kod mwandu te iye ka familia mane oyudo masira bende ywak ni mwandu gite mag udi ne okethore kinde no. Wadhi e chiro koro kwaduogo to wayudo ka gino otimore. Koro jaduong' emane wabede nyaka gi sani koro waseyudo ot moro dhiye. Gik mane ot kato nokethore mang'eny. Koro kaka wadhi chako onge. Nyoro biro gi auka matek modhi gi witata. Nyaka sani akoso kata kama ninde gi nyithindo gie. Sirikal ambo mondo konya. An oda nana kama kaka dwa chako gi nyithindo benda kia. An gi nyathi mathin ma jedweche 2 to kendo an gi nyithindo 7 be madhi sikul. Chuora notho. Asa sirikal mondo konya aonge gi ot. Familia go mane utegi okethore wacho ni koth mapek manochwe gi auka yamo mager e gweng'no ne okelo negi buok maduong' ka thothgi nyaka sani pod okwamo maonge kama ginyalo jote bang' ka yamo ne osewalo utegi kamoko to koro chuno mondo many kunde jot ir wedegi. Nobiro mapek gi polo to gi pei. Ago mana tap. Ot oting'o ma ot ewe mane dwa ma ot ne chwer be. Apenjora kera ta ang'o. Polo mel makalo kala dot kama to wuok ba dirisa kadhi oko. Koro yamo tiyo ka nyaka miechewa nyaka oda madala mar Abich rombe be mano yamo nopudho noringo dhigo. Koro yamo ni notiyo gweng'wa ka notiyo kamoro amora marach. Bende kanise moko adek e alworano yamo ne owalo wigi e kinde masirano ka jotenanga ma Central Kochia kwayo bad migawo mochung'ne midhiero mabiro apoya sirikand kaunti kaachiel kod migepe mamoko mondo yorese familia go. Kanisa mara nogore piny kendo yamo nokawo mabati mowalo te manoringogo mobolo kamachielo. Kogigi moro sa 10 otieno to wall achiel nonindo piny te. Koro onge gimoro amora madongo kombe na nyaka mana ne kanisa notur te. An chiliel chuora notho noweya gi ot mar kanisa. Koro nyithi rombe mag kanisa kata kama ginyalo donje sani onge. Total of udi 17 modakie mane yamo waro. Kendo moko gigo piny. Kaachiel kod kanisni 3 bende mane yamo waro wigi te. Koro wakwayo ni well wishers kaachiel kod sirikal itiere disaster fund manyalo konyo jowagi nikech gionge udi mag most of them are widows. Gionge kata kuma gidhi gidagie. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.